Yakora Mogejwang en tich ang'wen wakelo ni chenro mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mosebedo ka puonjo yore mopogore opogore kaka nyalo chako ohala kendo tayo gi e yo makare. Kawuono wabet piny mar gombaka kod johala. Mane sectors mopogore opogore wapuonji kendo wabedane kod ng'eyo ni ohelni gi to biro ni e yo machal nade. Kawuono wantiere ka. Chenro mar ohala gi mwandu chako sani. Wakoni yore mopogore opogore kaka nyalo chako ohala kendo tayo gi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono ka wachako Nyakwara Mogejwang wakelo ni ohala gi mwandu achiel kachiel kawuok aluora ma Nairobi. Kawuono wantiere ka Roysambu ka warado kod wuod Luo mabende timo ohala. En ohala no mar uso gige gari to bende ok ous gite. Ouso mana side mirror kende. En ohala mwacho no setimo kuom higni maromo 5. Ariyo gi nus kotime kende. Siso ni mar timo ohala ni oyudo kanye. Ohala ni titime yo machal nade. Geche use gik mathoth. En ang'o miyo Victor Ocho noyiero mana side mirror kende ni ema mondo ousi kata mondo losi. Ohala mowacho ni nyaka sani omena maromo 800 osekete kacha kaka stock. To yuto mare bende nitiere. Owinya ne sigand Victor Ocho mano mar kinda dwaro ma ok ichung' kendo kanyo konwa riekni mopondo e ohala gi mwandu kochako nwa mesa wa makawuono achiel kachiel mane Ramogi TV ka owinya ne sigande. Agwero kamano, ailonga ne Victor Ocho, aja Homa Bay, kamoro iluongo ni Gemasumbi. Koro kae, gimwatimo maduong' ma wan e garage ma gimwatimo en loso geche. Lakini korka geche gik moko ng'eny, koro wan narrow it down. Koro ei gari kanyo gima waloso en side mirrors. And at this sani anyacho nasitime for 5 years. Yes. Nwaloso kwaonge kam nwalose ngine ni garage koro nwaloso on site, lakini mondo mi koro achope level mar yawo duka to koro osebedo gimoro kaka 2.5 years. Yes. Oh, okay. Koro mokwongo previously atimo BCom, Bachelor of Commerce, atime Technical University of Mombasa. After kwase graduate, koro ngene banga to graduate to hustle. Graduate koro angi cousin Mateo garage machine kai longeni Justus doka wangi kaka Canada. Koro kwani by the point sasa imanyo tich inyalo biro kae at least beji wakali matin ilan 1 2 3 at least nyalo nini ilan 1 2 3 sapodi manyo tich at least nyalo nango pesa ni moro. Koro eno loso geche to koro ka abiro no so sa admiras no so nini gi parts moko mag geche. Koro at that point ayude interest. Kore machako loso admiras because it was unique service mar gari ma unique ma ji mang'eny ok tim. Koro I developed na develop interest. Koro kanye ma achako kawe serious interest ma aweyo stage mani kora manyo tich koro mane maketo bedo full time job. Makora timo from that point up to now. Koro gimaduong' sana kama nini masalan maduong' sana ni honesty kaka kidil gi customers en muhimu sana. Moso jua kale ni koro bedo itimo gima customer dwaro, alafu gi marketing skills moro matin e ohala en added advantage. Koro gimitimo ensure ni itime ma perfect, ibedo gi honest customer, alafu market your business. Mamano is something ma aselan ma can make somebody grow. Challenges mokongo mara moso kaka sector mantiere nini
en capital intensive. Capital intensive amini ni odwaro capital mang'eny mondo nini like for example ido ka gini achiel kende kaka mama iluongo ni mar kaka mama mar Nissan Note mama 2015 achiel ni kende kidhiware 15,000 mana achiel kende na Nissan Note ni kende wan gi models karibu 4 mano Nissan Note kende ido ka mondo mi ibed stock ma koro manageable odwa a lot of capital ma actually the minimum ngato nego bet go is at least 2.5 million mano mondo at least mondo mi ibed ni stable, you have more than half of the things mama is needed. Chonika idoka government can consolidate tidoka nini tax netin at least nenje lakini sanito idoka mondo mikel gik moko ko oko kech mostly gige parts biro ka oko mondo mikel ge idoka tax almost double koro sane mondo mi achop ka en because nikech ngini bishara na chako ka ungi gimoro is like ni chako from zero koro pesa miyudo matin ikelo go stock pesa miyudo ikelo matin koro from zero from stock mar zero many gi yonge gimoro up to sane anje donian gi stock mar 1,800 mor maduong mayudo en apart from financial gain mayudo iyudo ka isolve a problem mar ngato mar isolve a person ma ko work to be satisfied obiro yudo ka sadimiche kuti moko yudo ka yuak moko yudo ka tur but nani I replace ne or they can satisfied koro actually no apart from the financial gain mayudo I think the satisfaction of my customer more I think Nimano is the best reward mayudo. The main marketing strategy na in running ads Facebook Instagram and yes first mama is marketing but you doka one bangenya get TikTok halafu kai bengeni watil gagi mechanics difunde moko koro it's like in a marketing level of itself which can give nganga ni gikin gi mechanic ni ipinja ni gira kama rach anyalo dini ganyo to onyalo do fute kanya to nyalo refine kore yudo ka ngato moso almost 90% kotieko tich moso tieko tich gin gi magi pongo paro en long te office long ni what color jobs yes te office ema gi paro mopongo but yudo ka tiyo tich ngato odi yes moso kaka in chopo entry level ngato mielo for prade at the end of the day yudo ka gigo mondo mi okonyi nini mondo mi okonyi kaka idwaro seche moko tek alafu tijno be mondo mi iyude seche moko be yudo ka en tek koro yudo ka ibedo ma ngato bed depressed to chako donjo ne weche moko baraj kaka alcohol gini yudo ka nini koro ayudo madvas ne kaka ngato itieko school whether diploma kata degree kekengi the kind of teach moso donje jua kali gik minyal lan gimoro ma 1 2 3 skills ng'eny lan 1 2 3 minyalo timo gi lweti mondo mi kos customer seche moko nyalo bedo matek to kata kikoso lakini you have the skill one day yudo ka ibiro bedo gi breakthrough. Biashara, not even biashara but a venture mora mangato timo pesa mabiro piyo wuok ne be piyo an ka chako ka nono ma pesa yudo pesa matina 2,000 3,000 kochopo moro yudo 5,000 inyo sasa demera mora achiel iketo inyo machielo yudo at least even in a week anyalo nyiso mo kanyo 2 3 mochopo kama
level. Koro pesa ma ibedo gi tama, pesa nidwano yudo gi 100,000, 200,000 moro, because ni jomoko nigo and something ma biro mi more harm than good. Koro bed patient, yudo pesa matin, kan isave, koro mo gimoro, nyiew giri moro, iketi. Gik moko kaka investment matino gi, kinini matino gi biro chop level ma iyudo ka iseyudo nini, in pesa midwaro, lakini moko mapile pile ni, adwa pesa mapiyo ni, biro keti e problem mang'eny. E biashara ni, inya yudo ka ji ng'eny, yes, but ng'ato nigi tije. Ng'ato ma ikichudo ka ng'ato ni deal gi starter, ng'ato deal gi rangi, ng'ato deal gi wiring. Koro alafu jobadi gi gari geche mane Kenya budhuro. Koro gima duong' ng'ato nyalo nyono pong', yes, but gima duong' ni ere kaka i differentiate yourself gi others. Koro mane gima duong'. Chako ohala mokwongo, gima duong' en ni ing'e gimidwaro. Mane gima duong'. Alafu mar ariyo, kik ichako ohala ni ng'ato chako oyudo faida makama hapana. Ohala kichako, gima nyalo advice ni ichako ki ise identify problem ti idwa offer solution. Ing'e ni problem kae, aneno gap man kae 1 or 2 3, ta adwa fulfill gap. I think mane gima duong' ma ng'ato dwa chako ohala to par. Kitimo ohala ni ng'ato chako. Timo ohala ni identify up, yudo challenge ma ji face, tidwa fulfill. I think mane gima duong'. Koro long term, igni mabiro, my dream ni an gi branches different towns, different towns mare Kenya kata even East Africa at large. At the same time, anya yudo ni koro accumulate employments kata more than ji 200 gini in the next, let's say, 20 years. Koro gima timben mar long term, and long term ang'e ni akete stable monyalo employ many people in different countries across even East Africa. Iyudo ka kichako ohala, challenges ng'eny. Iyudo ka samoro pesa ma in go tin, samoro kanjo government pok ichopo level ma onego ichul VAT, the tax bed tax compliant. Iyudo ka challenges go biro. Ok inyalo supply gimoro e kampa, mondo mi supply gik moko e kambi, iyudo ka tek nikech a lot of things bedo required. Alafu seche moko ka iyudo ka ne wachaki after some time ne eye ka mach no wuok mowang'o gik moko gegwa moko owang' ma you have to start afresh. To koro ka in gi moro chuchuny moro matin, chako afresh no bedo a challenge. Koro gima duong' en ni iseneno ka gimola no mi ise build ise bedo gi customers, koro ing'e kuma idwaro dhiye. Koro kiki concentrate gima sani, concentrate e gima biro. Koro challenges to ng'eny, lakini ka you don't concentrate a short term, you concentrate a long term, I think and something ma you can weather through. Koro neng'ado chako ohala sani, ohala moso sani e Kenya kae challenges ng'eny, alafu flow mar capital betin. Koro kichako ohala nikech ng'ato timo, tibiro bedo gi challenge. Koro many gimoro minyalo nini, alafu many sector minyalo timo, ine gi knowledge, ichaki
ibed focused. Gima chando ji moso e business ka en managing pesa matin yudo pesa ni teka yudo pesa matin ka uono idwa dhi out idwa chamete idwa chamete idwa nyogo gimoro to ikiani en mar biashara. Pesa biashara ket mar biashara kikido capital matin improve inyiewo go gigi moro matin build stock pile mane gima duong'. Koro ng'ata batimo biashara gima duong' ni ng'eyo en managing pesa matin min wangono. An iluonga ni Victor Tieno kaka nawacho mokwongo cho. Duka ni iluongo ni Asumbi Auto Spares. Asumbi Auto Spares wadil gi sasa dimeche mag geche. Sasa dimeche mag geche matindo gi wadil go. At the same time kama riyo kethore be waloso kijudo ka seche moko sa ido ka seche moko ok gilorre. Koro ka nigi challenge no waloso. Inwango wan Roysambu machiegni gi TRM Mall, that is along the Eka Road. Number mar simu en 07 19 16 78 75 07 19 16 78 75. Koro Nairobi kae in case ka idwaro sasa demira inyalo biro duokawa kata at the same time wanyalo kelo ni kama intiere ma wa fix ni kama bidu idwano losi kaka ko fold wanyabiro pia the same place maintiere kan within Nairobi to wa fix ni at no extra cost. Yes. Nyakwara moga jwangi ngeno mara ni somo gimoro kotene ko Sigan Victor ucho mano mawuok Roysambu kae ni mare yeka ndegi mathoth ahinya mosebedo kata kupuonjowa kotenore kod sigande e yoala. Araka uyo masani kaduogo ka kod jawala mar Juma kikidhi mabor. Nyalo bedo ni ini kawo gi kaka nyuola ni ting'eni kuoma magi ok gin joma beyo. Nayo dicheng mokwongo ngimana ma an gi Gurinda wawinjre wach moro achiel. Koro ka wan kumoro achiel wan wabiro neno ni Ruprito ok bi wuoyo en biro wuok ka. Kapo ni nitie ng'at marach e hotni mano en mana niti ok en pari nit mara. To kendo mana nikech niti Parito osebedo ka chiwre e odni e yoro maduong'. Ovyo. Ela dele e kamunda yoni dhot. Dolo malerno, dolo matino tamiyo nango. Yedhi nade wan Clinton. Diketo gini. Kwiri gani luonga ne buon Clinton dendani. Boni. Nyako, dogir chuori, in gi odi, dhi dak i odi. Wadwa, ane masebet katero nyathino osiptal. Kata sani ane wapuda rango gimoro amora modwaro timo. Ale wuoyo gi Pamela. Yane uru thuolo. Machiegni kendo Nyakwara moga jwang kendo en moro marani podi kete karka e chenro ni maro wala gi mwandu. Parni e chenro ni inyalo kono paro mopogore ma intiere godo. Gino madier neno e chenro ni maro wala gi mwandu diponi inja wala wabiro iri kama intiere kendo kanyo wasumo paro ni to wala mane mitimo to ditime yo machal nade mopogore. Mane gime wantiere ka indiko no SMS line wamo yawe na ria deka uchiel nono e Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube. Kama chalo Nyakwara moga jwang ka omenyo ni ohelni mopogore kod sigando ganda
kawuono warado ka kod Nyaugenya Roysambu e kaunti ma Nairobi kae osepuonjo ji mopogore opogore kuom thuolo maromo higni 8 kata 9 mosebedo kae ka ouso spare parts. Magi bende gin mana spare parts, gin mwandu mopogore opogore moleronwa kawuono kae ni gin mago mitiyo godo e service mag gari. Mane gimomiyo kawuono wantiere kod Ann Auma. Ann Auma Nyaugenya leronwa sigande kotenore kod ohala. To wacho ni kar kae nitie gigo ma mine bende nyalo timo. Ok en e sekta ma chuo kende mopong'o, en sekta ma joma mine bende chako donjo. An nigi thuolo mano mar puonjo joma tindo ahinya nyiri madonjo e ohala ni to gintie kaunti ma Nairobi. Ang'o madwarore e ohala ni? Ahinya ma spares mitiyo godo e weche mag service. To iye ka bende en gi wach moro mopondo moda kono joma mine. Kawuono wabet kode piny ni mar Ann Auma matimo ohala ni mar spare parts mag service e kaunti ma Nairobi. Roysambu e ja ohalawa mar juma. An kuom nyinga iluonga ni Ann Auma Ombedho Nyaugenya. Atimo ohala mag uso gike gari, atime Roysambu kamiluongo ni TRM. Nachako ohala ni mokwongo nondika. To ka nondika like 4 to 5 years ema nondika. To ka nondika then kisebedo nondiki kamo to in gi tama mar bedo gi mari. Koro chuni niya ichama bich tikana bich. Ichama bich tikana bich. Koro the moment manondika kanyo no, koro nawacho ni osendika moromo. Koro nego bed ni abedo gi ka, onego bedo ni abedo gi kara. Koro ema na kanyo, then abiro ayawo mara. Nyaka yawo mara an almost like 9 years nikiwa kwa hii phase. Ang'o mamiyi mor mar bedo tijni? Gima miya mor manyalo timo tijni kalure gi kama nokwongo ndika echa mana aneno ber mare emomiyo nomiya jingo mar mondo mi abed gi mara. E field ma joma chuo nitiere changamoto ng'eny. To dwaro ka in gi akili. Seche mibiro ka indigo, ibiro kinye nitie jok maniwe ot marangi mano gimokwongo. To sami sechopo ka nyaki ket pachi e gimitimo. Nwach business seche misebiro ka ok di us pile. To mokwongo kibiro ka nyaki make friends gi jogi te. Kise make friends nwach ka indigo wating'o kabila mang'eny. Ka indigo tingo Jaluo, otingo Kuyu, otingo Mkamba, otingo Mmeru, koro wan kabilas mang'eny. To kisechopo e field nyaki bed ng'amo ng'e wuoyo. Kidwa timo business nyaki bed ng'amo ng'e wuoyo. To kisebedo ng'amo ng'e wuoyo, nwach ing'eni dhano duto tok chalre. Kiseneno ng'ani ting'e kaka idhi handle, kaka bo handle opogre gi kaka bo handle ng'ama chielo. Nwach ing'eni kin ng'ama nyako tidile kind chuogi te okoyot. Nyaki miri jingo to seche miwuok misenyono ka ing'e gima nokeli. Nwach mostly of men gineno ga ka seche minene gibire ground kama indigo wadwa nyiso ginia kata wan be wanyalo timo gima gitimo gano. Kisebiro Nairobi seche misebedo ng'ama duong' tisebedo gi familia nyaki ti matek. Kisebedo gi familia tijni an gi nyathi madhi school. An gi nyithindo 2 machulo ni school fees. Maka indigo e kila kitu mara. Mang'eny seche masebiro kaka indigo I have to work hard. Nwach antiere gi mama wa bende sometimes otegemea okonyal masamro antiere ka indigo ni an masamro botimo chelari 3 mapenje ni mam watim nang'o. Ohala kelo mwando. To kingi experience mar time. Anase to me like 8 years ang'eyo berne tang'eyo rachne. Nitie seche minyalo biro inyalo yudo, to nitie seche moko minyalo biro inyalo koso. To tijni okanyalo wacho ni orach. Ober. To ne joma mine madwaro timo business. Kibet ok bi miyi. Seche mibete ot kachacha ok bi miyi, nyaki ti matek. Yaka yud gimidwaro.
Ya, to seche mise wuok ni dwaro gini, to nyakang ni timbre nade, nyakang ne yude. An kana donje business ni, okanyal wacho ni nachako gi pesa mang'eny, nachako gi pesa matin. Kana chako business ni, nachako gi over 70,000. Ng'ama nyalo chake sani, anyalo nyisi ko nyalo chake sani, onyalo keto around 100. Yeah. Seche midok kidala moke yudo, ohala Nyasaye ok di mi pile. Nwach seche mo mi pile no, joma chielo bedwaro. Inyalo yudo kaka wuone yudo, kinyi koso. Kawuone yudo, kinyi koso. Kiki bedi ng'ama ko yudo kawuono, timor. To kinyi koki yudo, tikecho. Yes, ohala en changamoto, ente gi changamoto. To nyakitia bidi, to nyakiji tumana. Koro kiki lose up niya, ni nyoro na dhi manyo, okayudo, ni anto koro okadogi. Nyaki bed gi bidi mar timo business no. Seche asepuonjo ji, kata wendo mose donjo, asemiye encourage. Asemiye encourage banyise ni keketo. Keketo dhia mbele. Although seche mise donjo kamro ka in wendo en gi changamoto. Seche miya business kailani, to in wendo kamro, in gi changamoto. Koro an gimo miya encourage manomiya yudo teko, nokwongo ndika kamoro, maduoga bedo siepe gi jo field. Aduoga makra gi jo field. To kise makri gi jo field, ting'eyo ni gini ema nyalo dhi. Seche mise bedo siepe gi jo field, ang'en gini ka kelo to nyalo dhi, ang'en gini ka kelo to ok nyalo dhi. Neno. Kori ng'eyo gima ng'ato, gima nyalo dhi e field, ma gini ka kelo to nyalo disappointa, gini ka kelo to nyalo move on. Yeah. Ohala seche ma entiere piny, nyaki ijipe ya moyo. Nyaki ijipe ya moyo. Ok di bed ni seche mibiro tini keto ga keta nyang us pile. Nyasaye bok di tuo ni pile. Odoko ni dhano ten koth yuagruok. Nyasaye ok di tuo ni pile. Koki yudo kawuono to kiny no mini, kata ok omi kiny no, to ntiere odiochieng' mobro timre nade? Moboluo. Kama ntiere kae ndigo ni, sana adil gi jo panel beating. Ineno jo panel beating, kurembesha gari, nauza vitu kama mudguard. Mudguard ni kitu ya matope. Nauza sun visors. Unajua sun visors hizi na windbreakers. Hizi zenye zinazuia mvua zikinyesha, nauza wheel cap, nauza floor mat, nauza hizi finiko za radiator caps, nauza vitu kadhaa. Naweza siezi zihesabu zote. Nyalo yuda Roysambu TRM, kamiluongo ni Shell, kanyeme yuda. Poka nini ya online, poka advertise tija malunge online. Online kidonjo online, nitiere customers moko mabe nyalo gombo donjo online, to kise donjo online, inyalo idea customer machielo, antie gigi machielo, antiere gigini, maybe nitiere customer mosebedo kamanyo gino, to kia kumo nyalo yude. For the moment, mibro donjo online kachacha, obro konyo ni, adwaro giri kailani, anyalo yude kanye. Koro manema, online nyalo konyo wakodo. 07 12 36 13 04. Mano namba na Safaricom. Then I have Airtel ndio ninatumia nayo TikTok, WhatsApp 07 83 78 46 04 05. Yeah. Sani kadwa wuoyo gi joma mine wuoguru oko, tije nitiere. Kwanza kisewuok ni dwaro gimro, ng'ama dichuo ok bikelo ni gimro kibete dho ot. Sani joma mine ji tuma moingo joma chuo. Ani neno business mantiere ni, miya chiemo, keto na chiemo ewi mesa, tapuonjo go nyithindo, tachulo go school fees, anyadak makata dichuo no onge. Bora ni ang'e malo, takelo, tachulo school fees, en ang'o modong' kendo manyatimo. To kidonje chama mamine donjegi, tikana party chama part, to kinyi boydo ki move on, idhi kama chielo, idhi level machielo. Sani joma chuo, jukumu be, in gi nyithindo madongo, jo university, samro dichuo ni end lweda achiel. Ini bende intiere ka indigo, nyithindo ntiere university, ini tegemea dichuo ni. Ok bitimo te, nyaki wuogi bende, wuogi mi dichuo ni support.
miye support. Nwach odwa chulo nyithindo school fees, ot bende nitiere ka, in be idwa chiemo, in be idwa rwakri, idwa ni dag ngima maber. To dichuo to en lweda achiel. Wuoguru oko joma mine, utim business. Seche mise wuok itimo business, okela par timeda par. Tunwango ka ngima dhi mbele. Uwinjo to sani uywak ni maisha tek, to joma mine ok dwa jituma. Uywak ni maisha tek, to joma mine ok dwa jituma. Joma mine wuoguru oko. Tije nitiere. Seche mise wuok kata mana gi melon, kata mana gi tich mine na time lwetane. Kangoro modhiambo nduwuok okelo nyithindo chiemo okang ni rit dichuo gi nyithindo ni nyaka dichuo kel pesa ya ka nyithindo chiemo seche mi wuok chatinge ni tingo nyanyi tingo kitungu tingo moki ichopo go ot nyithindo kang ni nindi kichwa ndo madwa chako business ani kidwa manya imanya ina bana mana se wachocha ayudo la Roysambu TRM kichopo kanyo igochna abro kavi kichopo sheri abokavi abo puonji jui kazi yenye ninafanya nyaka puonji mailuongo kama seche moko inyalo bedo confused makata customer penji ni uko na Flomat ya Volkswagen unashindwa Flomat ni gani lazima nikuelezee ni Flomat ya Volkswagen hii ni Flomat ya Subaru hii ni Flomat ya Mercedes lazima nikuelezee hizo vitu zote. Nakwara Mogajwang, joma mine winjo, joma chuo umbo winjo, ohala manyalre. To osekono joma mine ni kikubeda beda, timuru gimoro manyalo kelonu yuto, gino mayiero timo, nyalo keloni ber. Tije tinde onge mokane joma chuo kendgi. Kendo kawuono, wayudo thuolo mano mar winjo. Ni to sigande ni, notime nade, mochopo kama entiere. An kachiel koda ka siganda Victor, en geno mara ni somo gimoro kawuko mwel ni ariyogi. Kendo gisani, adani mondo mi wachope gik mar chenro makawuono. To ka wachope giko, parni nitiere gimoro ma isomo. Inyalo dhi kode kamoro amora ma intiere. Wuoth kode, bed kode chunyi, makewi, wache, kinde duto ma itimo ni mar ohala en gino makelo mwandu. Nyaka chieng' machielo Nyakwara Mogajwang' chieng' tich ang'wen mabiro. Tudi koda ka chenro mar ohala gi mwandu. Nyinga Cleophas Oluoch, ikete mana kar kae, oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.